Mchezo huu ni mchezo wa kawaida, tunaonyesha the plight of the young generation in Kenya. Jana tulifukuzwa rehearsal usiku, walikuwa wanatupatia gasi huko nje. Obila obayo iro malungo wang' ne jopuonjre ma Butere Girls ewi tukgi mar Echoes of War. Vaccination is one of the most important tools in disease prevention and control. Migao mar thieth orwako pacho ka dos 10,000 mag chanjo mar Mpox mar konyo gayo landruok mar tuono. Doho oyango ni aput mane jatend piny ochuogo mar rango lwasi tije obila pacho ka ne otime tok chik. Machiegni nyakwara Ramogi weche manyien makagi kacha kowuok e Ramogi TV. Nyinga Milton Ocheng. Jopuonjre mag sikund secondary mar nyiri mar Butere manowinjore ota tugo malombo ganda e piem mag drama e boma ma Nakuru wuok e tukego kagikone diyogi. Jopuonjrego oseobila kuom diro kuom giro malungo wang' kendo mako jandiko mar tugono mong'ere kaka Echoes of War Cleopas Malala. Tugono ikoni bayo wach ne ten piny Kenya Kwanza kendo dhialo ng'anyo mar Gen Z mane obede pachoka e kor higa mokalo. George Bati nigi ler mathoth. Echoes of War. Andika mar dho mbogo manyalo lok gi dholuo ni duonde lweny. En tugo makoro nyuolo wedea. Tugo manyowinjo bed ni timo kod jopuonjre mag sikund nyiri ma Butere piem mar tuke malombo ganda e boma ma Nakuru koro lokore amen. Ma bang' liekore ni weche manyoti godo e loso tugono, geto telo ma pacho ka yo magalagala. Kaluwore kod ma, nyomi obila omako jandiko mar tugono Cleopas Malala. Mchezo huu ni mchezo wa kawaida, tunaonyesha the plight of the young generation in Kenya. Tunaona kwamba young generation kuna matako ambayo wanataka ifanyike Kenya. Wanataka good governance, hawataki mambo ya corruption, wanataka healthcare mzuri, na wanapigana na wale elderly generation. Wanasema kwamba hawataki kwamba haki zao zinyanyaswe kila wakati. Wanapigana na the leaders, wanapigana na religious leaders. Mana kaka nyocha korodhiambo manyoro. Ne ochako muoch kendo kawuono gokinyi kinde ma obila nodiro iro malungo wang' kuom jopuonjre manyiri ma Butere. Mano wero mana wend piny kasto gitamore ni ok gidhi nyime kod tugono nyaka kelnegi jandiko margi Cleopas Malala. Jana tulifukuzwa rehearsal usiku, walikuwa wanatupatia gasi huko nje. Our director, we could not access us. How the hell do you want us to perform? We have not seen our director ever since regionals. We have not seen him. He has not been allowed to come and train with us. We have a right like other students to train and perform because we carry a message like each and every other play, and it is our right. Students were allowed to perform at 8 o'clock. When they came to the stage and after the national anthem, one of them stepped forward and said they are not willing to perform without their director, Mr. Malala. Katobro ni tugono ne osegole kinde tuke mane winjo bed ni dhi lombo godo ganda jumbe adek mokale piem ma Nakuru. Doho mamalo noduogo chiwo chik mondo yiene jopuonjrego dhi nyime kod piem ka gitiyo kod tugono. Namuuliza wapi charge sheet, wapi summons, hakuna. Ilhali niko na order ambayo inaniambia nikuje nifanye mchezo huo. Sasa ukinishika katikati ya barabara kama hii, usiku umenipata hapa, umenishika, sijui ananipeleka wapi. Kinde ma jopuonjre ma Butere Girls ne wuok ka kidhore ko yuo nyang'inja. We were harassed by the police. They took us to stage with nothing. Nothing. Okil Ken Chesa kod Eugene Wamalwa duto mochung' ne skul ma Butere Girls kachiel kod Cleopas Malala oseobila kuom tiyo gi teko mathoth kuom jopuonjre ka gidwaro bende mondo we thuolo Cleopas Malala. Tarajia mahakama kuu kueleza mahakama kwamba mkurugenzi ukanda wa Wizara ya Elimu ukanda wa Magharibi Bwana Abiero amekosa kuheshimu uamuzi wa mahakama. Ile tumeanza kuona ni dalili ya udikteta, Tunaanza kurudi enzi zile za Nyayo, tulikuwa na udikteta. Ukiwa na chochote ambacho labda kinakosoa serikali, unaambiwa this is sedition. What you are doing is seditious, unawekwa ndani. Kinde ma wach tugono medo nyuolo paro mopogore opogore. Penjo en ni diponi tugono chalo kod pacha ndagaria manotiyo kod lema moko e wang'o abind ruoth. George Bati, Ramogi TV. Mopogore gi mano en ni do ng'ado na put manotelne kod jang'ad bura machon Justice David Maraga mane ng'iyo chal ngima obila ma pacho ka ni ne ochuogi ma ok oluwore gi chik.
Jang'ad bura Lawrence Mugambi ong'ado ni chuog aputno kod jatend piny William Ruto ne ok oluwore gi chike moketi. Aputno ne nigi ting' mar nono dwach obila ka ng'iyo chenro mag tije koting'o lwasi mar tich mar dak, osara e kind mamoko. Aputno nosetieko tijene kendo chwalo lipot ne jatend piny William Ruto ka moko kuom gik mane nie lipotno osechak ketie tim. Migao mar thieth olando ni dos 10,700 mag chanjo mar tuo mar mpox osedonjo e pacho ka mar konyo geng'o landruok mar tuono mosemako ji maromo 67 e thurka. Chanjogo ibiro ti godo kanyakla kod yore mamoko mag gayo landruok mar tuono ahinya to kuonde kata tong' 26 midonjo godo e pacho ka. Yore mamoko mag geng'o landruok mag tuono gin kaka rango jok ma jotuo osetudore godo, pimo jok michich ni nigi mpox kod tiego jopiny e wi bed akicha kuom tuono. Chenro gieki omedi kaluwore gi medruok landruok mar tuono ni chakre tarik 31 Disemba ma higa mokalo. Nyaka ne mpox muoji e pacho ka oselandore kauntis 13 moting'o 22 Busia, ji 12 Mombasa, Nakuru ji 10, Makueni ji 6, Bungoma ji 3 to Nairobi ji 3. Make sure that the vaccines get to the people who are most at risk and who need it most, including those people who are living with HIV. Our hope is that this is the first shipment of more to come. Mpox is zoonotic, and there's a reminder that human health is tied to animals and the environment. And a request and an urge to all of us to adopt the One Health approach. And that calls for a close collaboration between the veterinary department, environmental health department, and the health sectors. The Africa CDC remains deeply committed to strengthening surveillance, diagnostics, case management systems in Kenya across all your regions. We understand that responding to public health threats requires more than just vaccines. These 10,700 doses are finally reaching Kenya. It's a first delivery, but it's a first moment that adds one more weapon to our collective fight against this disease. With this allocation, Kenya joins other countries such as Democratic Republic of Congo and Rwanda that have already started mpox vaccinations. And the Ministry of Health will begin rolling out this vaccine in the coming months, prioritizing high-risk groups in 13 counties currently reporting confirmed mpox cases. Jakom mar komiti matayo yiero mag duond bura mar ODM e counties nyo chungo returning officer makar chungo bura mage mondo kik land duoko mar yiero mag gwenge manyo tim nyoro. Charles Onguko nyo chopo skul primary Mawagai e Saudi Ambo ikine ma pisas mag yiero nerik ikore mar lando duoko mag yierogo kogoyo koko ni yierogo ne okotime yo makare. Onguko nosea pisas go kuom timo yiero e yo ma aling'ling gima duond bura mar ODM okopuodho kendo yiene jokanyo 120 mondo go ombulu kolero ni mana ji 77 ema nopuodhi maluto ombulu. E ywaruok no ero magikone nomiyo bag romo manonywako jolar kom ariyo akowuok e duond bura mar ODM no. In the ODM elections, we will disqualify you from these elections. We'll never allow you to participate in any ODM elections. So if you've brought in goons to try beat up anyone, just know your days in ODM are numbered. And we have those the powers to disqualify and submit a report to the National Elections Committee and the Central Management Committee on your actions and behaviors. The exercise was being run by the PO for game and the RO for game and the clerk. The PO was calling names one by one as they were coming in. We have all the evidences in camera and in video. So when the counting finished, the RO did not read the results. So we were waiting for the RO to read the results, but we only realized that they had called members of the county election board. So when members of the county election board came here with their chair, with Mr. Onguko, and the secretary and another member,
they stopped the arrow from reading the results. So we reached a stalemate. So we were called to agree. Then I was telling them, what are we agreeing? And already we've done an election. Kane opande ma Tobias Onyango aiko lal ne okoketo maino mora mora matut nyaka nondhiye kitude gi kuo maragoko manotimore Isili e buore Nairobi. Tobias Onyango aiko ne oyudore mbele jang'ad bura Reina Katagwa mado Makadara kod keth mar kwalo simu kod omenda kowuok kuom Elizabeth Mokosi tarik 4 dwe mar 4 higa 2023. Nonro manotim kod apisa ma okwach oyango ni moko kuom omenda manolal mag Mikai Elizabeth noyud koore simba Tobias Aiko. Kata kamano Elizabeth pok osebedo kachopo e doho ka bura noero ochwal nyime nyaka tarik 2 dwe mar 6. Piem mahigani matugo mar Frisbee ibiro bagi kochakore tarik 18 nyaka 21 dweni e gwenge mag Diani e kaunti ma Kwale. Piemgo biro kelo kanyakla pinje maromo 10 higani ka kambi mar View Travel kotudore kod All Africa Flying Disc Federation ema gin josir mag piem makamano. Wakati huu wa Easter tutakuwa na michezo upande wa Diani, na mchezo huu unakaribisha Wakenya wote waje watupe nguvu, wachezaji wetu watupe support, na ili tuweze kuona talent ambayo ipo ndani ya Kenya na Afrika. When you're traveling and everything that you're doing, we asking you to reach out to us. Go enjoy during your daytime. Go enjoy, go see them, support our sports tourism. And those who don't have our packages or don't know anything to do around the Easter period, this is the perfect time for you to reach out to us at View Travel. Frisbee ni mchezo vile vile inachezwa na sahani. Kuna kwa kizungu inaitwa disc, lakini kwa Kiswahili sijui vizuri, but naweza sema ni sahani ambao unarushwa. Ni mchezo tu mmoja ambao unaweza cheza wanawake na wanaume kwa pamoja, na iko na kategori mbili. Moja inachezwa kwenye grass, ama ingine inachezwa kwenye beach. So sasa ya wakati huu tunaenda kucheza kwenye beach, na inachezwa watu watano.